go gini biro konyo jopiny kata gini wadagi gini ok en gima ber ne jopiny makoro doshi makawuono kata mna ka jod bura dhi kale kata mna kwede gibiro bedo ka gikwedo kata mna gisiro gima gikia gima gikia kane ber to ne omiyo gidhi kacha to gikwayo speaker ni speaker pod wan gi thuolo nyaka tarik 30 dwe mar 6 sani ng'eni budget maiga mokale mapotiyo maiga ma odhi tieko ni mapotiyo nyaka giko dweni miwa thuolo maber mondo wasom gini ndalo 3-4 moko wasom gini mondo ka wakale to wakalo gima wang'eyo koro adani mar mondo mi waranga kini di adaro mar mondo mi long lokruoge mabende otim mabende nyakwaram ga jongo sibedo kaneno kata mna moko kuom lokruoge mabende oneno e bath TV ne kanyo de piny na gino ni ahinya osuru mabende ijuogo e modhi mabende na ginyalo yude fungro ken mana ni modhi pod men mana kona tamala 16 mana kaka ni ntiere lokruoge moramora okotimo karmo ka doneno ka koro dhi nyoganda nikech gik moko iwacho ni nengo mwandu nengo wuoth giluorore mana koten